Nyikwa Ramogi une wang sai chenro mara ngich welo ma komo kelo weche manyien an nyinga Trevor Ombija ndengo panga jo nyakach deno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa jo Kisumo nwa mor nurwako wa maber wa mor ma piny wuololo agonu salute jo Kisumo amoso ute Ramogi TV ne mor mokalo kamano koro kadonjo gimoro saa 3 dire mbaka machielo modwa no chakwa go no kelo paro moro ka ni skunde meg sekondar mani piny idhi gol wach mar boarding kata skunde midakie mane mbaka modo winjori to pachi chalo nango kaka janyuol kata ngama nigi joma nie skul onego gol wach mar skunde midakie ni koso kik gole ari adek no na uchiel mane ka ndona uchiel no mane kaka inyalo yudo 23600 mana dire adek auchiel no inyalo oro nwe message nyiso kumintie jo Kisumo warito mondo winjane pachu wabro go mbaka gi jaduong Kenneth Okech men jalony weche meg somo mondo winjani to gini en paro maber kosen paro marach lakini monde wachaki weche wa manyien. Riwruok mar Azimio la Umoja wuok oko ka penjo piny owacho kuma gigole siling bilion 50 mag Hustler Fund. Mbalariany ma Machakos olora poya bang' ng'anyo mar jopuonjre ka kwedo nek mar nyawadgi. Wonge winjo ni sum mane en bom nyaka beno madho kende notho kumane dala kochia kumane giaino. Dichuo moro negore tok miyo nyithinde sum kendo chuogi gi pala e gweng' ma Kochia e kaunti ma Homa Bay. Ero kamana enya kuom kete Ramogi TV ka endie jaloko marwa en Elizabeth Otieno men nyar Ugenya bang'e saa 3 ang'ogwane mbaka e weche mag skul ma ji dakie no en yo makare koso ken yo makare 2 3 6 00 nyiswa nyingi kamioronwa ujumbe mari wachaka ni weche manyien ni bura ochwale doho mar Meru mar chungo aput mar jatend piny Kenya William Ruto ne oketo mar nono commissioners 4 mag IEBC bura no mabende ochwal gi okil Kiogora Mugambi e lojo dak adek kwayo doho mondo chunga put manyocha Ruto chuogo mondo tim nonro ne commissioners 4 go kokalo kuom okil magi to kata kamano okwayo doho no ni kik nywandgi e bura no ni mar nitiere bura machielo maket kod mano mochwale doho ma Nairobi kaendi jang'ad bura ma Meru Edward Muridhi okwayo okil mochung' ne Attorney General mondo chiw duoko mare chieng' tich abich kendo kil mochwalo bura no kelo duoko mare bende tich 2 juma manyien ma bende ibiro winji e bura no. If you look at our petition, we have now involved the tribunal that has been set up. In our petition and in our application, we are seeking orders against the tribunal that was set up by the president. And if you look at the petition that is in Nairobi, it's not talking about those issues. So, my Lord, we feel that this is a matter that should proceed here as filed, because, my Lord, the 3 petitioners are citizens, and they have come through this court in defense of the Constitution, even under Article 3(1) of the Constitution. So, we feel that we should proceed today. This is a fairly straightforward issue that can be canvassed. We can even go ahead and argue on the PO of Mr. Donald Kipkorir today. Given time, I can still argue about that. On the basis of the urgency shown, I will allow the parties who wish to file motions. I think that was the Attorney General and Mr. Sore, is it? The Attorney General and the National Assembly who wish to file. I want 2 days, meaning today, end of today, tomorrow, by Friday, we have everybody's motion in. Mr. Kiogora, you are ready to proceed. So when it comes, you'll be ready to burn the midnight oil this time, I think. And then by Tuesday, because that's the next working day, the 13th, we hear the motions that will have been filed. Kwa dhibele ni jatend piny Kenya William Ruto yango gedo mag udi manengo gi ogonyore gweng' mar Mavoko mano kaunti ma Machakos. Ruto wacho ni piny owacho mare keto mbele chenro mar gero udigo mar neno ni oganda jo Kenya ma yuto gi ni piny obedo kod thuolo mar bedo gi udi gi giwegi. Lydia Okeyo ni gi ler mar wachni. Elimbe mare kaunti ma Machakos
Jatend piny Kenya William Ruto nyiso dwaro mare mar loko chal mar kuonde mathoth oganda jo Kenya odakie sechego mano keta yanga gedo mar udi of the majority of the people of our nation. Ambaye anafanya kazi mahali analipwa mshahara pia wapate nafasi ya kuwa home owners katika taifa letu la Kenya. My administration recognizes and appreciates the great efforts of the national government to provide essential services to the county. Jatend piny Kenya medo jiwo oganda jo Kenya mondo tim maber gi omenda moseketi yanga mar Hustler Fund timo hala kendo kaka yor kungo ne kinde mabiro. Tayari tumepatiana bilioni 5 katika hiyo mpango, na mimi nataka niwaulize Wakenya wote ya kwamba ukichukua mkopo ulipe ndio uongezewe ile utakopa the next day. Na katika hiyo mpango vile vile tuko na mpango ya pension ya wananchi. Kila mtu ambaye atakuwa katika hiyo program pia atakuwa anafanya saving. Mimi nimefurahi kwamba tayari in the last 1 week savings imefika 250 million. Na inaonekana wazi ya kwamba it is going to collect more money in savings than what currently NSSF is collecting. Bende osingo tiyo kanyakla gi jotelo mopogore opogore ahinya mago manoyiere yor ombulu tiyo ne oganda jo Kenya kaka owinjore. Vile mko tayari kufanya kazi na mimi nataka niwahakikishie mimi niko tayari pia kufanya kazi na nyinyi. Tumekwisha maliza sasa mambo ya uchaguzi. Viongozi wamechaguliwa na hakuna mtu amechaguliwa kwa bahati mbaya kwa makosa. Kila mtu amechaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ile imebaki sasa kwetu kama viongozi ni kuungana. Utego ibiro ger gi jodak masio kimao mavoke county ma Machakos kaka yor loso thuolo mag tije ne rawere kod mine ka koro jatend piny Kenya osingo ni funde mamene ibiro mi thuolo mokwongo wera ni kuom thuolo mathoth mine osejuange seche michiwo tije makamagi. Pigeni makofi jamani. Lydia Okeo, RAMOGI TV. Kwa dhibe nelien joyal buche 21 manyowal kod jatend piny Kenya William Ruto kaka joyal buche mag doho mamalo ne ochamo muma yanga ka wuone kar jot mar jatend piny Kenya e buore ka endi Nairobi. E nyasi mano yuor gi jatend piny Kenya William Ruto, joyal buche go no jew mondo ti kaluwore mana kod katiba. George Bati miyo waler mar wachni. E karo nyango tich adek tarik 7 dwe mar 12 2022 e par loch mar jatend piny Kenya Nairobi. Joyal buche 21 manyo jatend piny William Ruto chuto nigi lemo mar bedo joyal buche e doho mamalo chamo muma ka gikuongore kaka singo magiketo e nyim Nyasaye kod jopiny mar tiyo ratiro ka oluwore gi pend chike mapachoka. I, Wananda John Robert Anuro, Judge of the High Court, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya, and to impartially do justice in accordance with this Constitution. I will at all times, and to the best of my knowledge and ability, protect, administer, and defend this Constitution. So help me God. Kochiwo poch gi pak ne joyal buche mochamo muma, jatend piny William Ruto okone nyasi no mar chamo muma nyiso demokrasia mar piny Kenya kendo ni bede migepe mag piny owacho koro sechako tich. The swearing in of these great men and women to serve in our judiciary confirms to us that Kenya is an independent country and all our institutions of governance are working. It is my singular honor to say congratulations to all the judges sworn in this morning. Pongezi. E ote mare ne joyal buche go jatend piny William Ruto onyisogi ni kata obedo ni gibiro romo kod buche matek manyalo keto tembe chunygi gipar ni gikuongore gi nying Nyasaye mar chiwo ratiro ne jo Kenya. You swore in the name of God, the Almighty God. I know you're aware the enormity of that solemn commitment. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you, remember
that you swore in the name of God. And some of them not submit or succumb to blackmail, intimidation, or threats from any corner. Kaka yo mar miyo oganda jo Kenya bedo gi yie bad migawo mar doho, joyal buchego nyisi ni en ting' margi mar tiyo yor bidhruok mabiro miyo bad migawono bedo kod nyadhi. It is your responsibility, individually and collectively, to ensure that our judiciary is fair, is independent, is competent, and above all, serves with integrity. E okenge manenore kama jatend piny timo mar chopo singo mare manoketo e kinde manochamo muma ni obiro chiwo sir madwarore ne bad migawo mar doho, oganda jo Kenya koro keto wang'gi mar neno ka bende gibiro nyago lemo mar duoko piny kinde mabuche kawo e doho kendo chiwo ratiro makare ne oganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotel negi gi Raila Amolo Odinga ne obago romo kod jopiny e alap ma Kamkunji e boma ma Nairobi kaendi. Odinga manoten kod jatend NARC Kenya men Martha Karua kod nyawadgi mar Wiper Party Kalonzo Musyoka ne achiel kuom weche mane Azimio opedhe nyim jopiny en agucho omenda mar Hustler Fund magipenjo kuma serikal ogole pesa mar holo jo Kenya. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne oyuore romono kendo miyo waler mar wachni. Kamkunji Grounds. Gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, Martha Karua kod Kalonzo Musyoka otayo romo margi mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, romo no maduong' mar siasa magitimo mokwongo tok yiero maduong'. Jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance obola pile wang' piny e ka gichayo serikal e winyo magijuogo kuom omenda mar jolo yuto midendo ni Hustler Fund. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework, haijapelekwa kwa bunge. Unajua sheria za bunge unapata appropriation. Nyinyi mna jukumu kueleza, tunataka tujue zimetoka wapi. Ile 500 walipeana inaitwa Hustler Fund, mnalipa ama hamlipi? Wakitoa chukua, ukilipa hapana sema asante. Ekweta Azimio koni jatend piny William Ruto kod sirikande chano eko komisona mag IBC e kaka ikrok ne yiero mabiro e ka Azimio okoni gibiro rakore kod chenro mar thicho oko komisona sang'wen mag IBC. It is only in Kenya where a commissioner, a member of independent commission ambayo akona security of Kenya atakikika dalili ya kurejeshwa. Milieko, Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kamkunji Grounds, Nairobi. Kwa Walter Nyambaga kanyo wadhia ne counties ni governor mar county ma Homa Bay Gladys Wanga koro kwayo doho mondo miyo wito oko bura ma ochwal gi Evans Kidero makwedo yiero mare. Governor Wanga ne ochopo e nyim doho en owuon kendo chiwo neno mare mar puodho yiero mare. E nyim jayal bura Roslyn Burili mar doho mar malo ma Homa Bay, Wanga no mako chung' motegno ni loch mare ne en maratiro kendo jopiny nogone ombolo kar rombgi. Ne odadhoge gi okil mar Evans Kidero men Julie Soweto e nyim doho no e vilojno. Ng'eto mar bura no chan ni timore dwe mar 3 higa manyien. There are direct tickets. The decision is made by the neck of the party and the central committee for reasons that are made clear to give one candidate out of the other candidates the ticket, even though the line between consensus and direct ticket is very thin, because even when the party issues a direct ticket, they still make reference to the other candidates and explain to them where they are going and the reason they are going where they are going. Wadong mane counties kanyo to kokoro waduogo buore kaendi ni governor ma Nairobi Johnson Sakaja kwayo komiti mar Senate marango chenro mag thieth mondo mi hospital mar Mama Lucy thuolo mar 2
mar bero chenro mag thieth. Maendi biro mana jumbe ariyo bang' seneta ma ogwel Hamida Kibwana ma en jakanyo mar komitino chwalo paro mar loro kar thieth mar Mama Lucy. Judith Omondi nikod ler mar wachni. Kata obedo ni lipode mopogore mag jokanyo mag thieth ma osebedo ka chiwo lipode gi e nyim kamati mar Senate marango weche thieth yango ni osiptal ma Mama Lucy ne oremi timo thieth ne Morina Nyango, miyo mane owito ngimane ka konyore. Gavana Sakaja okwayo kamiti no mondo omigi thuolo mar timo lokruoge kendo e osiptal no. Let's give it some time. Nairobi will work. Healthcare will work. The pressure in Mama Lucy would have been reduced with the Korogosho facility. And I'm glad I've discussed with the president and we're taking back our facility. That's supposed to be a level 5 hospital, fully fledged, not a pediatric hospital by the national government. We're taking it back. I've written to the CS of Health so that we'll keep the name Mama Margaret, but it will be a full public facility to reduce the pressure for Mama Lucy. The ICU that's supposed to be operational there, I have sat with the contractor and committed, even before the budget was loaded, that he'll go back on site, we must complete it, and we'll have an ICU facility at each of our level 5s and even level 4. Sakaja ne lose kinde mane girome kod kamiti no mar twaki wi ji ariyo mane owito ngimagi osiptal no dweche ariyo mokalo. Burano bende ne oyuorie kod jotich mag osiptal ma Mama Lucy, ahinya to jarimbo mar ambulance mane oting'o Morin kawuok Mama Lucy kadhi osiptal ma Kiambu. Wuoth mayangore ni ne okawo seche ariyo mangima. The ambulance took so long to arrive in Kiambu, and Kiambu is 20 kilometers. And the information we have is when a driver, you got lost. Allegation that I got lost, that one I don't agree. I've been working in Nairobi for more than 10 years. Laktar mane otimo bero ne nyadendi Morin bende ne dhoge okwamo elero gino mane okelo bugni mar remo bang' kane osetieko baro Morin. Usually what happens before you close an abdomen on a mother whom you operate on, you have to make sure 3 things. All those 3 were assured, were confirmed, and there was none. The operation was okay. Sakaja ne okoni deko chiwo thieth ne jotuo nyalo bedo ni timore nikech osiptal no onge kod lakteche ma oromo, wach magigeno ne gidhi loso mapiyo. You go to our hospitals, you find the shifts that even our nurses have to take because they are few and they want to serve. These people have signed, they've given a Hippocratic oath, they want to help people. But just as a human being, the strain that is on them because of the time they are serving, we have severe gaps in terms of the numbers of nurses, medical officers, doctors, lab, etc. The status of all our facilities, remember NMS did many facilities that are not stocked. There's no medicine, there's no drugs, there's no equipment, but they're there. They're like social halls. Kamiti ni osebedo kaluwo osiptende adek, mano osiptal maduong' ma Kenyatta, kuma ne nyathi matin Travis Maina owitie ngimane kod jembe wiye. Mama Lucy kachiel kod mano ma Kiambu. Tendo osiptal ma Kenyatta odiochieng' manyoro ne ogolo lipot manyien e nyima pudno mayango ni tho mar Travis ne owuok kaluwore gi gwandruok e kind jonyuolne, wach ma opogore gi mano ma jonyuolne ne oriko wacho e nyim kamiti. Ma en osiptal mar ariyo ma kamiti mar Senate marango chenro mag thieth olimo e buore Nairobi kae, ka geno margi maduong' to en ni jokanyo mag thieth otim tich makare ka ok odhirgi, ok mane osiptal ma Mama Lucy to e osiptende duto ma pacho kae. To make boarding gi ben gima ne kare koso ok ne kare. Koni adagi wach mar ketho boarding no endo. Okay. We meduru mana oro wote uaria deka uchiel nono abro somo moko kuom gi Kamin Avril kani gemra buoro wacho ni Ramogi ler to wach neke malit na jawa nyithindo matinde chuo gi pala nikech ang'o mbaka Kamin Avril wacho ni mbaka ma inyo chuny kabisa abro ngisi gima notimore bang' yweyo ni. Manas kipide otieko ndalo iga chiel dweche aboro. Manas onge sama timo benda lo mage. En ipidhe gi chieng' kata oro. To gimo dwaro ni ka koth ochwe to kano pi.
Every time I top up using Airtel Money, napatio 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Nikora Mogi warwaki kende chenro marwa marang'ich welo an gi weche moko mahinyo chuny mane min Avril wuoye chande. Nyithindo moko 4 dhi nyime gi yudo thieth e hospital maduong' ma Homa Bay tok wuon gi miyo gi sum kendo chuogi kod pala. Nyithindo go mane oting'o yawuoyi marude ma johigni 3 kod nyiri 2, machiel jahigni 5 kod machielo jahigni 9 ni kod rem kaluwore gi adhola maricho mag pala e bondegi kaachiel gi teko mar sum manomigi. Masira makamano ne wuok tok lweny muoch kind Roni Ochieng ma en wuon nyithindogo kaachiel gi jaode men Monica Ndeda. Roni bende ne otho tok madho sum. Min ode men Monica Ndeda wacho ni wuon pargi nosebedo gi achiedh nade tok lalo tich. Venye alikuwa anafanya United, lakini all along hajakuwa na kazi na pia anajidunga. Alikuwa na ugonjwa wa sukari. Sasa mimi pia mwenyewe sina kazi, ngaje nimesomea procurement but sijapata bado kazi. Sasa tulikuwa na difficulties ya kuishi ya chakula. Sasa ndiye alikuwa anataka tukufe wote. Sasa akajaribu anihande mimi. Sasa venye alikuwa anataka nianze na mimi nikatoroka. Nyoro udhiambo ne wayudo nyithindo 4 matindo tindo, nyiri 2 gi jowuoyi 2 ma iwacho ni wuon gi ni emanoe ochwoyo. Gima beth wuon gi owinjo ni sum mane en be nyaka beno madho kende notho kuma ne dala kochia kuma ne giaino. Hali gi bi ok ber, to aneno ka wan gi geno ni gibo dhi maber. En wach maleta ahinya. Nitiere mbaka moro mobrogo kudu kendo bang'e odiochieng' achiel tok jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang wacho ni piny owacho chano wito oko chenro mar somo midakie skul kata boarding school e skunde mag primary kod junior secondary. Thoth jonyuol koro wuok oko mar kwedo chik makamano. Jonyuol koro kwayo piny owacho mondo omedgi kinde kendo kawo pachgi ka bende okang' makamano ber koso ok ber. Jafwambo marwa Simpros Okinda miwa ler mar wachni. Jonyuol koro wuok oko mar kwedo wach mar chungo sikunde ma idakie kata boarding. Jonyuol ogolo paro mopogore opogore wi gimomiyo chungo sikunde midakie biro kelo negi kod nyithindgi midhiero. An nyithinda somo Usenge to gini boarding niwach an yor manyo kanyal bedo kodgi koni to koro sami iwacho ni gidwa duogo koni gibro yudo sikunde kure nyithindo dhi bedo congested kendo nyithindo bro thagre. There's a reason why I took my kid to Mumias because the school is developed and has a lot of facilities. So moving the kid from that place to this place and she's in class 8 is going to really inconvenience me and also distract the kid who is yet to sit for the exams in 2023. That is KCPE. Moko jonyuol wacho ni gimomiyo gitero nyithindgi e skunde mag boarding en nikech samoro skul maber nitiere mabor kod miechgi ka giywak ni piny owacho ne ok okawo pachgi kapok ogolo chik makamano. Okwerne paro makamano ok dhi konyo nikech seche moko idak Nairobi itiyo Kisumo, familia ni odak kata mana Homa Bay,
to nyithindo ne e boarding school. Jaodi bete seche moko tiyo kata lok kichogo. Koro chuni ni nyaka nyithindo some boarding school. Sani wach pesa chando ji. Dhano onge pesa, dhano menyo. Koro kadipo ni kelo gimoro abila no affect time matin kamano to aneno kok donj maber. To be okane gimiloro ne boarding school. Ketho boarding bende nyiso ni nitiere jogo mabiro wito tijegi kaluwore ni tijegi go otenore kod chenro mar jopuonjre madak e sikunde. Wan kaka jonyuol wachni ni mar nitie jogo manyicha tiyo bende nyicha gini sikunde kaluwore gi nyithindwa gi ni boarding. To ing'en koro jogi duto sani tich oserumonegi. Nitie jogo manyicha supply kata sikunde gi gik moko commodities kaka grains. To koro ing'en jogi koro onge gima gi supply wach nyithindo koro mabiro chamo chiemo gi onge. Jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang nyo wacho ni kochakore higa manyien piny owacho dwaro ni jopuonjre ma jo grade 1 nyaka 9 mondo obed ka somo to dok pacho ma ok odak e sikul. Belio no wacho ni tero nyithindo matinde skunde midakie miyo jopuonj ting' mapek mar puonjo kendo rito nyithindo. We co-parent with teachers. We don't outsource parenting to teachers. As we move forward, day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage with our children. And the fact mar skunde mapacho ka oting'ore mapek. Kapok odhi e wach mar boarding, but daher winjo pachu. Obro wuoyo gi saa 3 kamano indo. Kamano wadhi ane mbele gi chenro marwa ni mbalariany ma Machakos olor apoya bang' ng'anyo mar jopuonjre mochwe okelo koda ka tho mar japuonjre moro. Jopuonjre go osebedo ka ywak ewi rochruok mar arita kwe. Jopuonjre go ne obago ng'anyo dichieng' manyoro ka giywak ni achiel kuomgi ne owito ngimane tok obila moro achiel gi Magena e ng'anyo manyocha. Liekore ni achiel kuom jopuonjre go ne omonj gi jomaundu kendo ne otho ka yudo thieth e osiptal maduong' mar Kenyatta. Tend mbalariany no ogolo chik mondo jopuonjre wuog e kar tiegruok no kaluwore gi nok mar arita kwe kendo ote mar dok skul ibiro mana migi chieng' machielo. Na serikali itute wanatupea 100k, nani alimuomba badala tusaidie? Nani alimuomba 100k ya kuzika maiti? 100k itarudisha maiti. So sisi kama makomrades tuko na uchungu. Watu kama Vice Chancellor wanafaa kuchukua hatua na the government itself. Juzi tumedemonstrate hapa, wakapiga student risasi. Hiyo student amekufa leo asubuhi. Tutanyamaza tuangalie hapa tunyamaze? Hatuwezi nyamaza na tunauliwa kila siku until tukuwa assured security kwa hapa. Tuna demonstrate juu watu wengi wanakufa sana hii shule. Mmoja ameuawa na polisi, mwingine ameuawa na wezi. Sasa polisi wenyewe wanafaa tusaidie, ndio hao ndio wanatuua. This is not fair. Mbalariany ochwanyore. Kwa dhi mbele ni migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod riwruoge ma ok mag serikal koro chako chenro mar lalruok kod oganda e sub county ma Uriri. Lalruok ma kamano gin mag kawo pach jopiny e wi yore mag bero chenro mag thieth. Ripota marwa ma Migori George Juma miyo ler mar wachni. E kin romono mane obage skund primary ma Sigiria e gwego mag Bware e sub county ma Uriri. Oganda ne obedo kod thuolo mar twak kod apisas mawuok e migawo no mar thieth kaachiel kod apisas mawuok e yorego mok mag piny owacho mabende jolo sekta no mar thieth. Bedo thuolo kendo giketwa thuolo mar wacho gik ma waneno kokalo kuom osiptendewa ma wayude thieth. Achiel kuom wechegi en tuoche mopogore opogore to ma wamiyo pek ahinya en mako iye mar nyithindo manyiri matindo. One of the indicators which is carrying is the rise of teenage pregnancy. Dakteche woketwa thuolo ni kapo ni ng'ato tuo dala to wan gi right mar luongo daktari moro koa e osiptal. Ywak maduong' mag oganda mane omienjo e kinde twakni ne en mano mar bor mar osiptende mabedo miyo thothgi ok yud thieth e yono makare. Kuna hospitali Achuth yao yenye walikuwa wameanza, labda ikikamilishwa tutafaidika watu wa huko Achuth. Our facilities are distributed far apart. We have Kamsaki on the hill there. We have Buare down here. We have Nyasoko. We have Kamsaki. And up of this upper side are facing a bit of difficult in getting health
health services. Rach marapeini beneo yangi kaka chiel kuom gigo eko mabende koro miyo oganda ok nyal chopo e kuondego ma ichiwe thieth e sama owinjore. Mama saa zingine anataka kujifungua, anatoka upande wa Chuth, kufika Bware ni mbali. Kama mvua imenyesha, njia haipitiki. Ndio hata saa zingine tunaweza tukapata unskilled delivery. Okwongo yore manie gweng' rach. Omiyo ng'ato nyalo nyuolni kata e kor yo. Nyamreche matie gwengegi bende yudo thuolo mar chwalo ywak margi ne piny owacho mar kaunti. Koro in kaka CHVs emoriti ni mondo igol ma in go ikonye godo, to in bende ionge godo. Nyalo kelo ni shida miyud ka ng'ato konyore kata e dhodi samoro, nikech ne pok ipangori nodhi biro to sebiro. Koro chuno ni nyaka ibed mana kode. Maidendo kaka medical camp. Mago are the areas mawa target kendo wa focus on. Oganda giwacho ni koro pod gikale midhiero mopogore opogore kaka imanyo wechego mag thieth, ka gombo margi en ni mondo koro piny owacho mar kaunti koro keto okang' makare ma wechego mag thieth koro bedo makare e kor gwenge. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwadhi mbele ni ikruok koro iketo mogik ne yiero madundo matimore gwenge mopogore opogore mapacho kaendi. Yiero madundo ichano bagi e kaunti ma Bungoma ne lemo mar senator, lemo mag MCAs mag wards mopogore opogore kaka South Game Ward kod mamoko bende kinyi bago yiero no. Jafombo marwa Betty Juma miwa ler mar wachni. Hikruok mar luto ombulu dhi nyime e kuonde chung' od bura e pachoka, kendo duol mochung' ne tayo yiero e pachoka mano IEBC osechako chwalo otese ma itiyo godo e luto ombulu. Otese go osechopo e kar chung' od bura makandui, kama returning officer Kipkori Kipkosgei ohikore, kendo rito presiding officers okwanygi, katerogi e kuonde luto ombulu 242 e Ward Zaboro mar kar chung' od bura no. So far so good, everything is moving on well, and we are set for the by-elections slated for tomorrow. I call upon all voters of Kandui constituency to come and participate in this process, and let's all maintain peace as we carry out this election. Komanda Marobila e county no Francis Kooli ochiwo siem mager ne jogo machano kelo tulo e yiero no. We, the National Police Service in this county, we are prepared to cover the by-election. We've been monitoring all political activities within the county, and so far so good. Politicians have been doing their part, and we want to say so far we didn't experience any instances, and if there were any, we would have brought those ones who are involved to book. Those will be found with like rungus, pangas. On that day, they will carry their own cross. A ward ma South Game County Masiaya, hikruok ne yiero ma adundo e kom MCA bende dhi nyime, ka jogo ma olap dhogi ndong ne kom no ne ochopo e giko mar sero ombulu odiochieng' manyoro. Wananchi wa South Game tunawaomba wajitokeze kwa wingi ili wapate kupiga kura, kwa sababu hiyo ni haki yao. Na mkiangalia tuko na security ambao wako tayari, wamejipanga kabisa, na tutakuwa na security wawili kwa kile kituo, police officers. Kwa hivyo upande wa security uko salama, upande ya mipangilio kwa upande wa commission nayo pia iko salama, kwa sababu wale maofisa wamefunzwa vizuri, wanajua kazi yao. Lemo mar MCA mar South Game oyoyo jochung' kaka Polycarp Wanga mar ODM, John Adino mar LDP, Enoch Okinyi mar duond but CPK, ka MDG jachung' margi en Bernard Otieno. Duond bura ma Jubilee jachung' margi en Kenneth Omolo, e kind ma ji adek to ochung' ma onge duond bura mora mora, mano kamoting'o Brian Anyango, Christopher Ouma kod David Akech. Counties Manarok, Kitui, Nairobi kod Kakamega bende obago yiero e kom MCA, ka chenro mar yiero mamoko ma adundo ma odong' biro timore tarik 5. Weg tuk oluwo apaya kochomo apis gavana mayudore City Hall ma Kisumu. En wuoth mar ng'anyo mamuol kaluwore kod chik manyien mane maneja mar boma ma Kisumu Abalawanga ogolo matamo gi dhi nyime kod ting'o Tuk ni en
mar ting'o dhano, ok en mar mzigo. Chikno chal ka gima ne ok odonjonegi maber, gino mane omiyo gisundo maneja mar bomano mondo ogwe tao. Tuk-tuk ne okwedo wach makamano madwaro mondo giting'o sike kar ting'o jopiny. Gino ma omiyo gibuogo weyo chulo osuru ka gitielo midhiero ma gisebedo ka gikaloe. Wabago ng'anyo kaluwore ga bala wanga doni owe ting'o abiria wadwa ting' mzigo. Koro gino uje wakomorowa wadwa ni mondo wabag ng'anyo mondo bi onyiswa kaka odwa ni mondo mwatim. Awacho sani kaka jo welfare mar jogi ni ka bala wanga ok nyal winjo wata wacho ni onge chulo osuru. Aja tuk mora wayudo kubiro ng'ado stika ka en adui mar ja tuk ibiro ng'ado stika ka tin adui marwa kochakre kawuono mondo bala wanga ong'iswa Kisumo ong'iswa maber kaka jo tuk wana kwan bika tuk tingo passenger 3 passenger ora no adhi kanyo wajo suru 1200 wabro ng'anyo chakre kawuono nyaka juma ni rum wadagi. Komachielo e kaunti Manakuru gikone to gavana makono Susan Kiika oyiene matatu donjo e chuny boma tok tamogi kuom ndalo buora. Nakuru is a transport hub. Si magari kwenda kwote kaunti Kenya hii Nakuru inapita. It is also an economic hub. So mimi kama governor I will be silly ama nitakuwa mjinga kumaliza biashara ya Nakuru. So on one hand pia tunataka kuamsha nini? Economy. Si ndio hiyo? Na pia mimi nilitafuta kura on the platform ya kusaidia na kuamsha biashara za hustlers. Gavana Kiika Orlando Ma kokalo e lalruok mane obedogo gi weg matatugo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Six games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today.